Jalup gavana mano ma kaunti ma Kakamega Ayub Savula odok ne winjruok kaachiel kod osiep ma bende nitiere kind piny owacho kaachiel kod duond bura mano mar ODM. Winjruok ma kama ma otelie kod jatend piny Kenya William Ruto. Savula ma bende ne twak kod jopiny e sach nyasi mano mar iko moro mane obagi e kaunti mano ma Kakamega kono ne owacho ni winjruok maket koda mano dhi kelo kata dhi miyo oganda bedo kanyakla kendo omedo ni gwengego mago mag Western sani to koro dhi nyime kod chenrogi mano mar loso odgi kendo chung' motegno ka giikore ne wechego kata yiero mano ma ibiro bagi higa manyien. Tumekuwa na mkutano ya wajumbe kule Nairobi, wajumbe wote wa chama cha ODM na wajumbe wa chama cha UDA wamekubaliana tuwe na mkataba mmoja, na hiyo mkataba inasema rais atakuwa William Samoei Ruto. Hiyo mkataba imekuwa declared leo, na sisi watu wa Western tuna support hiyo mkataba na tunasema tutapatia Ruto for two term. Uko tayari? Hapo hapo. Tukisha